Report mar jopur kama en morna jopur niang mapacho kato Kenya Sugar Board medo negi mit tok medo nengo nyiew niang kowuok e shillings 5,500 e tan achiel nyaka kowuok e shillings 5,500 nyaka 5,500 e tan achiel. Kochakore tarik 26 dwe ni jopur niang biro chako yudo omenda ni tok puodhe kod komiti mapuoyo nengo niang. Nengo ni ing'iyo kaka yo mar jiwo kendo chiro sekta mar pur niang kendo ne jopur oyudo omenda ma owinjo gi yudi ne pur margi. Jagoro mogirore migawo mar pur Kiprono Rono ochiwo milome ne kembe niang duto 15 moting'o manyien mokete lwet ji giwegi mondo lu kendo chul gopgi karo chul jopur nengo manyien makamano.